bende jodwaro. Dwaro mar ng'ama osenindo, kaka ne wacho ni samoro en gima ne kaka nyamigi ne wacho, wuode bende wacho, familia noyiere ni mane kaka Mosendogola ne dwaro. Nyiso kit bolruok moro mane jale ne nigo. Kata be ni oganda Luo ne wacho ni mane en wuodwa, ne nyaka wakowe luo kiri gi timbegi. Maburu nyaka terie bende. Ing'eni osiepa ma Tony Anelka, mago tycoon madongo mag Gor Mahia, mabe jandiko makani, ncho luonga to tang'ona video mar ma ji osebedo ka ng'iyo to ji nok chikne gi itgi ahinya. Kane General Ogola pod tin ka en e piny Amerika, kama nogo mbaka gi wasungu wetene ma gin jolweny mane otimo tiegruok mar weche mag riembo ndege mag lweny. To ng'eni dhano ne neno video cha to ng'iyo mana picha kata sura mar Mosendo Jamadar. To nitie weche mane wacho e toke kacha cha ma samoro ji noko chiko negi itgi. Ng'eni kisungu samoro muonyo gi ma kamoro noko ketho ni sa. Koro ng'isa ni chikane iti mondo iwinj gima jogo wacho. To nitiere king'iyo ka video no dhi ka gima rumo, to nitie rawera moro ma wacho ka giloso gi Francis kanyo, giwacho ni Francis ni bro bedo ng'ama duong' ahinya e migawo mar lweny e Kenya. Kendo ochako wacho gino kendo, mano ka video no dhi ka gima rumo. Ni Francis bro bedo ng'ama jalweny maduong' ahinya e Kenya. To macha ng'eni ne higni mane pod otin kabisa. Kano yudo tiegruok mar weche mag riembo ndeke mag lweny. To giko ne ineno kamano notimore. Omiyo ineno ka koro gicha notimore to video cha chako wuok koro. En ka gima chal ni nokoro to joka nochako neno kite chon. Kinde mane Francis gini Jamadar Francis mosenindo gini donje lweny. Apa ni en kinde mane koro lweny ne en lweny nikech nokidhi e lweny nikech ionge tich dwaro pesa. Apa ni gima ne duong' ahinya kinde no en ni ichiwori mar mondo mi ikony pinyni, ichiwori tane pinyni. Ne en chiwruok. Omiyo joka ne dhi e kiwango mane gidhiye cha. Kech machanga mane riek makara debed ni sirikal dwa ndeke kutiko form 4 e kinde no, ne en form 6 e kinde no, to pod ni ndike andika. To kine ng'ato ne wuog mayier dhi e lweny, kata mane pinje jowasungu e kinde cha, ng'ama wuok mochiwore mar dhi e lweny ne en ng'at ma oyie mar tho ne pinyne. Ting'iyo ni Jamadar nodhi otimo tiegruok e weche mag lweny. Riembo ndege mar lweny, ok en ndege andega, riembo ndege mar lweny. Kendo F-15. Kendo riembe rang'iny mamalo mag piny Amerika, ino kata ka jolweny mag US Marine no biro nyaka ka. Koro nyisi ni ne en ng'ama nochiwore mondo mi otim tijni. To mak mana ni piny be ok ong'e. Nikech nong'e ni gimokawo no en gima kata en owuon nyalal gi ngima ne samora mora. Emomiyo nokawo thuolo mar iko joge. Ni gima timo ni ang'eyo ni chieng' moro samoro nyalo kata lal gi ngimana. Tineno ka gima nosomo manosomo motimo higni go temo chuo bedo ng'ama koro duong', ma koro dhi ka timo kawo higni maoyo ma 40 e lweny. To ema giko ne okawo ngimane. Koro no iko joga kech ong'eyo ni gimotimo ni. Ncha se wacho ka juma mokalo ni nitie kanda moro miwacho na 1000 ways to die. Yore 1000 mag tho. Matene nyalo tho kamoro amora sa asaya. Koro nyisi ni inyalo ng'eyo lony mari. To lony mari ni samore manyalo bedo chakruok mar thoni. Koro nyaka ibed ng'ama oikore. Apa ni mano sigana ma koro ne wanyalo golo kuome, mwanyalo kawo kaka oganda. Apa ni ikruok en gima kare. Kendo bolruok en gima kare. Ang'eni tho to ji oluoro nikech ng'ama dwa ni mondo tho ka tin to onge. En mbaka matine dhoji mang'eny. Tine dhoji kendo wache tek. Emomiyo ka koro kata mana sigana mosetimo ka yudo ka ng'ato bukore oloso sanduku mare ne familia mare. Kendo mano wach mokuongo. Gwenge mopogore gi piny Luo. Inya kawi kendo many manyasi mondo osigo. Diligo. To apa ni en gima mbaka manyaka wago. Ng'eni mbaka ni ene mochako dwoko e mbaka machielo mar okumba matindo wuok ma inyalo kawo okumba kata ne janyuol ni kata ni owuon. Ni koro kitho to kambi X bro kawo ting' mar sandugi nyamburko ema gik makamago. En mbaka ma ji oluor goyo ma kapo ni ng'ado ne kata mana kwaru moro
To iwinjo maka gima koro ichako wacho ni nyathi cha koro dwa nego gine. Iwinjo. Gin gik moko mane jaluo wacho ni gik makiki. Gik makiki, ok go mbaka tho. Timbe muma. Ma bende kendo kama kente neno. Kigoyo mbaka tho no. Yes. To ikawo ne okumba no to po nono dhi. To koro iwinjo kiwacho ni nitie kaka iloso kode mwandu. Iloso kode mwandu. Koro apani tho mar General Ogola onyisowa ni ikruok ne tho en gima rach. To muwa wasomo ni be nosinyisowa ni tho to singi. Erokamano. Ni koth Adam. Koro apani en puonjruok. Kendo omiyowa yo kata daraja ma koro wanyalo luwo kwa chako go mbaka gi. Erokamano. Mopogore kod mano jomadongo biro chuno ni mondo wadhi mapiyo matin nikech sa nyakore mga jwang' tho mar